ohala e Kenya ka gi pinje moko mo oluorowa. Kamano. Ka wachako kod piny Tanzania, lendo mane ogol kod pinyno ni kawe yo machal nade ni mar in kod jok matimo ohala e sectors mopogore jogo maloso mwandu kendo jogo mantie kod kembe milome makamano kawuok e pinyno ma Tanzania mokwongo kawo migawo mar ohala pacho kae kod buok makende korka kori ni kawe nade. En wach moko moro nikech sani wa operate e East African Community to wan gi lay down gik mwacho ni protocols gi govern kaka jo ohala ma Kenya nyalo operate within East Africa region. Mantie countries pinje aboro under the EAC protocols. To weche ma jotelo ma Tanzania wacho ok gin weche mabeyo nikech gikoni jowa ok onego tim ohala matindo. To kata jowa kende jo pinje ma oko nikech awinjo ywak no be jo pinje moko within EAC ochako complain okoni ma gima onego be ni watere secretariat mar EAC mondo yal wachni nikech the pronouncement is going against wawachoni the EAC protocol article 10 and article 15 mar EAC protocol mojiwo dhano mondo tim ohala e pinje aboro mantie EAC. Iluongo ni 4 freedoms. Omiwa 4 freedoms. So freedom achiel en movement of people. Dhano onego wuothi e pinje aboro gi without any restriction. Mano freedom mokwongo. Emomiyo king'iyo passports ni passport mogol sani ondik ni EAC, ok ondik ni Kenya. Nitie logo moket kanyo EAC. Nyiso ni en passport mo oyienwa wawuothe pinje aboro mantie EAC. Freedom mar ariyo en freedom of movement of goods. Gik molos pinje maoko within pinje aboro gi onego wuothi bila restriction. So ka loso gimoro ka kata ka uso gimoro koa Kenya kata dhi use Rwanda, dhi use Tanzania, dhi use Uganda, dhi use Burundi, dhi use DRC, dhi use South Sudan, onego donje pinjego bila restriction. Freedom mar ang'wen en mar capital or investment. Kaka in gi pesa ni moro maduong' tiwinjo ni nitie opportunity moro mantie Sudan. Inyalo wuok kaka Cleo gi pesa ni no idhi invest South Sudan in case you are under EAC. Freedom mar ang'wen en services. Kaka ijatimo ohala ni inyalo timo ohala ni no Tanzania, Uganda and other EAC countries without any restriction. Koro mago freedoms mo wan go to gima giketo kawuono kaka Tanzanian government ni ok en gima ber odhi against our protocol. Emomiyo wa object. Tekine magi timre to piny Tanzania irango kaka en achiel kuom mago mantiere maloso riwruogni mar pinje mayudore Afrika ma ugwe. To ginendo gi jogo ahinya mantiere South kata ma milambo mar Afrika kata jo SADC kama irango gie. Dipo ni gineno ka gima onge ndhadhu e timo ohala kod jo East Africa to gineno ni kocha giyudo ber moloyo kama chielo ku. En wach mwasewacho ga to wawache ni Tanzania ok nyal kao gik moko ariyo kadichiel. Onyalo yier ni odwa dhi SADC, which is South Africa, or lean towards that market, or decide ni odwa dong East Africa community. Wach moro ni tienda achiel giketo SADC, tielo moro giketo East Africa, koro gi make decisions ma affect the other East African counterparts ok ber. Koro nego beni walo make a decision as EAC ni Tanzania dwa bedo kure. Wanto dwa her ni mondo dong e EAC, but kodwa dong e EAC to low protocols moketi. Give 5 freedoms or 4 freedoms. Mar movement of goods, movement of people, movement of service, movement of capital.
nyaka giadhia gi those protocols. Sani gimong'eyo ni sani gi approach elections. Ting'eni pinje wage ka nitie elections, wanyalo kelo weche moko ma to please the public. Mondo mor jok mago kura. Wakoni, koro wadwa miyo tich. Jo Kenya o jo Sudan o jo Uganda matiyo tiche matindo tindo Tanzania ka wadwa golo te to jipamo. To ginyalo timo kamano lakini nyaka gilu the EAC protocol. Yes. Kini mama gitimre be ng'ato penjre ni ber mane mantiere ga ahinya ma irango kar ka achiel kachiel nikech nitiere mwandu mawuok piny Kenya ka donjo piny Tanzania, moko bende wuok Tanzania ka donjo piny Kenya kar ka, moko bende timre piny Uganda kod Kenya e kin mamoko. Ma irango ne dier piny yudo ga yuto machal nade kama chalo kama mwandu ma igolo piny Kenya kitere piny Tanzania kuom ranyisi yot mar timo mano chal nade nikech jo ohala matindo gik ma gigolo ponono gigolo gi piny Kenya ka gidhi kocha. Jok piny Kenya ka bende aloso gimoko e weekend mokalo kaka noikore chenro ma kama. Moko koni ni gikawo kata ochele magi e piny Tanzania to gibiro uso kama chalo kama. Kinde ma timre cross border trade ni inene ka moro mantiere gi duty moro monego bed ni ichaje, irange kaka export import kosi range yo mopogore to yot mar timo ohala ni ilose gi pinje gi duto koso mana piny achiel mabet piny. Koro king'iyo East African community kaka wan gimiluongo ni customs union, ng'ato kagolo goods from Kenya to Uganda or Kenya to Tanzania or ogolo kata Tanzania to Uganda to South Africa, mano waluongo ni transfer. Gimomiyo waluongo ni transfer ok waluongo ni export or import nikech gima iluongo ni export or import onego bed ni charge duty. Koro any transfers, movement of goods from koa Kenya kadhi Tanzania, koa Kenya dhi South Sudan, iluongo ni transfer, ngiso ni onge duty monego be ni charge. Mane agreed protocol under customs union mar East Africa. Ka ng'ato or ka piny moro obiro koro wacho ni an adwa chajo duty gik ma Kenya gi wadwa kete duty, to mano waluongo ni gimoro mahinda trade between the two countries. To nitie court mwanyalo kele gino mondo arbitrate, East African Court. Watere complaints go nikech mago iluongo ni non-tariff barriers. Nitie non-tariff barriers to nitie technical barriers of trade ma countries can impose. But nitie mechanism moketi maka cases gi obiro to wayalo gi amicably to watieko. Paro moro kendo ma daher miyi e wach trade between Kenya and Tanzania. Higa 2024, gi 2024, Kenya no export or transfer goods to Uganda to Tanzania worth $1,489 dollars. Kenya exported or transferred goods $1,489. Tanzania no export or transfer goods koa Tanzania to Kenya $1,430 dollars in 2024. Kingyo 10 years back, Kenya no export almost only $1,400 per beach. Mano 10 years back, 2014. $1,400 per beach dollars, million dollars. Tanzania no export $1,200 $200 million dollars. Ngisi ni between the last 10 years, Kenya's transfer or Kenya's export Mother Tanzania was grow by only $33 million. Tanzanian transfers from Tanzania to Kenya or exports from Tanzania to Kenya was a double.
So if you look at scenario ni, who really benefits in Tanzania? Because they have doubled their export. Industries have grown. One dwaher ni industries will grow a region, because mano create competitiveness. Kawa juango industries ma Kenya, wajuango industries ma Tanzania, wajuango industries ma Uganda, ngama benefit en ja Asia cha, ja China, ja India, ja Turkey, nikech koro wabo import gik magiloso kocha. To ka industry otegno Tanzania, industry otegno Uganda, jo pinywa within EAC will get all these commodities in EAC. Koro wan ok dwaer juango any industry in the region. Dwaer mondo wajiw. King'iyo scenario mang'isi na Tanzania emosebedo ko grow maber. Koro kagikelo rules and regulations moko mag going against the protocol, to gin gijuangre kendgi. Nkech now they will lose our market. Tok dwaer scenario moro ma koro wakela ni Tanzania oketo trade barriers, Kenya be koro impose trade barriers. Mano ok wabijiore. To e kindegi ma Tanzania iwacho ni ka obedo kodhi maber e thuolo mar higni 10 mokalo, medruok mano mar yuto margi kalure kod mwandu magikowo e pinje mamoko ka ikelo e piny Kenya. Kenya nyalo somo ang'o? Kata gino mabende usekawo kaka jotelo mochung' ne kembe kod mopogore opogore mantie ka manyalo jiwo mondo mi wane jogo mantiere ahinya e sectors mopogore opogore bende jiwore kendo giting'ore malo. Sama loso ni piny Tanzania komo weche mag weli matindo tindo gimitimo e pinygi, jok maliba magi kaka kaunti ma Migori ka gida donjo mondo gitimo ohala kocha, koso giyaw kembe giku gitero mwandu e pinyno mano mar Tanzania gi yot mar kanyo. En ang'o ma po nono usesomo manyalo bero chenro? Tanzania osebedo ka somowa, osomo Kenya, nikech ging'iyo kaka wakelo taxes, to ging'iyo ywak mar jo ohala. Kagiseng'iyo kamano to gikone gigo simo, actually gigoga simo ne jo ohala gikoni bi Tanzania wagolo tax ni, wagolo ma Kenya miu, koro biuru. Ko gitemo matek sana, they are trying to attract a lot of investment in their region. To mane weakness ma wan go. The moment waketo cost mar production or cost mar business becoming so expensive, in case kaka no introduce even the county government, so county government the koni share of this cake wambe wadwa chamo. Koro kiketo ohala, county chami, national government chami, ministry, department and agency be dwaro taxes gi. Koro inano ka taxes ng'eny. To joka ng'i koni kelo ohala ni koni, wagolo ni tax, wamilo, wami kila kitu, wagolo ni tax, mondi keto ohala, nkech kata kiketo ohala kocha, pod you can access market mar Kenya. Koro mane tugo magi kelo ka, to en tugo ma aneno kose benefit gi, nkech kembe mang'eny ose dhi kocha. Gima walogi go en wan gi jotich ma nigi experience mologi. Kanyo to walogi, kech king'iyo labor force mar Kenya ka, we are much better. King'iyo infrastructure, we are much better. King'iyo technology, wan mbele moingo gi. Koro mago e gik ma kagi rekebisha, to ginyalo piem kodwa. Mane kine ma oganda ntiere kata kendo gitemo rango gi mana achiel kachiel. E pinje duto aboro mantiere Afrika ma ugwe nyakura mogi joang kama intiere kanyo. Paro mane ma intiere godo, indiko na kokalo SMS line oma ina riade ka uchelo nono, mbui mar Facebook bende yudo wakaja achiel kachiel. Kimi wa paro kendo asumo rieko kaka unyalo ber lwasi mano mar timo ohala inya e Afrika ma ugwe. Kanya kasani, chike mano kel kanyo kod piny no mano mara Tanzania dhibedo kata kachocho kata bero ohala yo machal nade e kind Afrika ma ugwe kod pinje duto mantiere kar kae. Oganda mathoth ndiko na kacha e mbui mar Facebook kama ntiere live, to oganda gi duto nduoko kama no miwa som ote margi achiel kachiel kama ntiere kae. Wacho ni ero wuoda Nyamagoya Ramogi TV neno malera dala ma Nairobi kae kendo twak molmos anakwa ma okwany baja wuod Siwari enga ero kamana inya. Owacho kani ma Lilian Seda owacho neno kendo awinjo wach makari, lakini jo Afrika unego lok ohala kamoro achiel. Mano ko wacho ni okete e lwasi moro bet makare. Machielo bende Injinia Lazaro Kanyamboko wacho ni free flow of goods across the borders. Wacho ni thoth ne benefit mana both countries.
especially landlocked kaka mano mar Rwanda, Uganda kod Burundi kata Ethiopia bende. Tanzania to understand ni tiere supremacy wachne economic battle kod Kenya since independence. East Africa wachni East Africa yawa kikwach acha story mano mara Simon Makonde mane kaka customers thoth to nyiego make kodi nyiego make kodgi kendo aneno ni moko kuomgi olornegi oko mago paro modok chien ma Inje Lazaro Kanyambok Makariobangi Jamaguje Kanyada East kod mamoko bende madonjnwa kar kae wamed ndiko kendo yornwagi ang'o duoko di ka muting'o nyaka SMS line omen 3 en saa 4:30 mar okinyi ma kawuono kinde ma kawe yweyo ka duogo pod antiere ka kod wendo jatatije mar Kenya Association of Manufacturers Tobias Salando ka waduogo pod wan kode twaka kik idhi mabor. Wachni tini chando chunyi kamae. Koso ndi kaka inichano bedo gi weche hera gi Vikram. Weche manano. Ana penya ni nyako manitino. En ng'ano? Chiemo ka chiemo nigi sigana mare. Moro ka moro kuom kit chiemo miyiero kelo nigi moro manyien. Ojuri to koro kine machagi ma eno kelo ladha. Chiemo. Okelo appetite. Kata bed ni en chiemo mamit, manigi suya mamit, kata manigi iro, waduto wawinjo kitgi. Mamit. Kochakore chuny pacho nyaka e Kenya mangima, wakelonu kit chiemo mopogore opogore, sigendni ma ok ong'ere koda timbe machon. Aleya en ringo mawanyeo walire to wakete gi chumbi. Kokalo kuom chiemo ka chiemo, biuru e wuodh ng'eyo kit chiemo, kit timbe kod tudruok. Tedo gi chiemo kod Jaelieta, tich adek ka tich adek, sari okinyi, mana e Ramogi TV. The August school holidays are the perfect time to unwind, relax, and enjoy Kenya's stunning coast with View Travel's getaways. Stay in Mombasa on a full board basis from just 28,750 Kenya shillings via SGR or 44,350 Kenya shillings when flying. Escape to Malindi Watamu from 35,000 Kenya shillings via SGR or 45,000 Kenya shillings by flight. Bask in the Diani Ocean Breeze from 66,300 Kenya shillings via SGR or 49,300 Kenya shillings by flight. All packages are per person sharing and are inclusive of return hotel transfers. Book now and pay in installments with View Travel's Lipa Pole Pole option. Call 0703-254-254 or visit viewtravel.com. View Travel. Dream. Explore. Discover. En gima konyo e ngima mapile, to en gima ng'ato dwaro e ngimane. Bedo gi ngima maber miyo ng'ato dak e ngima maber. Kapok achopo kama dhi osiptal mamiya yath, ang'o manyalo timo. Riwri gi Ruth Otieno e penj laktar, ka wakelo ni paro mag jolony, paro mag reso ngima ji, kod sigendni majiwo ji. Sickle cell en tuo mawuok kuom jonyuol. Koro ka ji pok okendre, ji onego gidhi e pim mondo ging'e ka gin gi jin mar sickle cell. Kochakore gi lony manyien mag thieth, nyaka e yore mag thieth makonyo. Wan gi gik moko duto madwarore. Ka iwinjo ka kiwuotho to kawira maki wi bari seche te idhi adhi osiptal wacho ni an adwani mondo kawuono pima remo. Penj laktar. Wuok tich nyaka tich abich, saa 12 odhiambo, mana e Ramogi TV. Be isepenjori e sigendni mayudore kuonde ma waluongo ni pachowa? Kapuonjani nobiro nikech gwenyruok e kind owete. Riwri kodwa mondo wanon sigendni mabeyo mag kuonde ma wadakie. Ahero nera nitie. Ninyuol
komo kongo kacha ni luongo ni kilap joko wi. Kochakore bombe madongo nyaka gwenge ma iye. Otusenge en pinjo imbo mar oganda kiluonu wasenge. Ng'e gigo mamiyo oganda ka oganda bedo mopogore. Nueng'o ma wan godo ka en mar kunyo gold. Urudi en kama ji duoge ji ok lal. Ng'e weche mane osekalo. Chon chande lweny nitie kor gweng'. Rwako sigendni mag kuonde ma wadakie. Iwacho ni kibedo piny e kom ineno ng'ama lwete fuare kama mano nyiso ni jakano mulo ka pigo sechopo e bwo mesa. Ng'e gwengewa chieng' tich ariyo saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Acheni kendo nyakora Ramogi Jwang' en mor marani podi kete karka e chenro mar mbaka oromo mana ka mwaka ogi karka chawacho ni gino ote mathoth ahinya mabende nodonjo nyaka mago manodonjo achiel kachiel SMS ma ukinyi ma kawuono kendo sama ka uyueyo sani wacho ni jogo mwacho ni odonjo karka ang'o thuolo mano mar somogi iwacho ni ber mar timo ohala mano mag rango gi adieri ni gichopo e yo makare visa mar piny Kenya iwacho ni kachel koda ka passport mano mar piny Kenya teko ma intiere godo kirango kuom passports mamoko mantiere Afrika kata kirango Afrika ma ugwe kod yot mag piny mamoko sani riedo mar biere piny Kenya okang' mane piny Kenya okawno kete okang' mane kata thuolo mane kit kaka timo ohala e Afrika ma ugwe kod Afrika mangima nikech wacho ni ng'ato nego bed ni yudo thuolo mar wuok Mombasa to chop Dakar Senegal yudo thuolo mar dhi Algeria chop Cape Town wuotha kuonde duto kama ne wacho ni Trans-African Highways ka duto kama gintie ng'ato ti kodgi e yo makare e thuolo ma ng'ato yudo matimo ohala to piny Kenya golo ohinga machalo kamagi to jirandege medo mana dino keto Kenya e lwasi machal nade mar ohala. So Kenya en piny maber which en piny ma ji osomo en piny ma ji exposed en kendo en piny ma ji nigi ideas to ok giluor chako ohala pinje ma gikia mana advantage ma Kenya nigo sani we make use of the EAC East African Community more target million 300 8 countries one advantage ma one go passport wa is respected also worldwide looking at the security features looking at the process of getting vetting getting passport for omiobe it's a respected document but inyalo bet gi passport but if you kionge that will and ability mar getting opportunities then iroma gi ng'ama nigi karatas. So Kenyans are aggressive, ginyalo access those market. But opportunities mwangiyo kiwacho in terms of even Africa. Africa sani with signing mar agreement ma riwo Africa te in terms of trade miluongo ni AFCFTA allowing us mondo access the African market all the 55 countries GDP is almost over $4 billion GDP. A population wa maduong mar about 1.3 billion people. Ngiso ni ntie opportunity mondo wa trade amongst ourselves. But swali or penjo mo penjrega go pile. Kingio trade agreements or kingio trade treaties ma continent kaka wan gi EAC wan gi AFCFTA wan gi EU and mar European countries to trade amongst themselves kingio all these treaties particularly EU are trading at about almost 70% intertrade margi and at 70% nisoni ohala timre mayot between the EU countries talking you intertrade between 8 countries mantie EAC what trade only less than 15-20%. Mano ngiso nango ni pod wan gi iluongo nango wan gi jealousy mang'eny within our own countries. Ok wadwa jiwore. Wan gi competition wapiem sana. Kata opportunities ma ng'ato neno Kenya
manyalo dhi e Tanzania pod wadwa piem, pod walore countries wa, to particularly country molore ahinya mas osebedo ka thagowa within the EAC and Tanzania. Rwanda osetemo open market ne gimbe gi export their products, same as Uganda. In fact, our leading export or transfer market mantie EAC and Uganda, followed by Tanzania. Koro ngiso ni onego watemo wajiure nyiego mang'eny mwakete ohala ni ok bi konyowa. Traditionally, king'iyo higa mang'eny, higa mathoth mokalo, jo Kenya kata jo Tanzania within EAC ji okendre, nitie intermarriages. Borders wa making'iyo kata borders ma joluo border go gi jo Tanzania, ji okendre. Ji nitie joluo mantie Tanzania, nitie joluo man Kenya. Koro relationship nitie, to relationship ni onego waloke mondo obed economical benefit to all countries. Nikech kata kodok ni nyiego mantiere kend pinje mantiere Afrika ma ugwe, chike moko ntiere ma pod nyalo keto gigi duto bed matek kabila mobire piny Tanzania, gi chike mag usuru bende manyalo golo joket mondo piny Kenya odhi e lwasi makare mantiere piny Uganda kod lombo joket mwandu duto kama gintiere. Riwruok mar Afrika ma ugwe, ponono ni ng'ato nyalo wacho ni ikine macho ne wan ka kod jaod bura mano ma seme Daktari Nyikal juma mokalo dogo wacho ni ng'ama nochoro map ni, ng'ama nochoro map mar Afrika mano ma ugwe, ma wacho ni kae tong' ma miso ni migingo ni mana ku migingo onge Uganda, mondo migik manochor ka kod wakoloni chiemoro gole pacho mondo miyo yaw pacho bendo bed makare. Bende riwruok mag jotelo nikech gine magiradoga jo Kenya duto ok dera gi jo piny Uganda te, to jotelo moyiere machopo mbaka ne mok gigo kosonge political goodwill nikech gikiteja ber mana mag siasa. Piny Kenya ka nogo kum kata marufuku ne pok ochopo kanyo mar go marufuku, ne nitie paro mana achiel kuom jogo mane chung' mondo miyo lar kom ten piny Kenya e weche mag mitumba ma bende nokelo liet nikech mitumba gi bende gole pinje mamoko gi jo ohala bende kama gintiere. Populist statements abile ka gibiro gi political goodwill mar region mar Afrika ma ugwe. Bende moro monyalo wacho ni nyaka sani igni mathoth ma riwruok no sebedo en moro manyago lem da yie gi wach mi wacho nikech kata sama watemo ringo mondo wabed a community ma perform matimo maber, jo siasa kochopo ndalo election, kata sani king'iyo Tanzania sani gine election, to kochopo ndalo election ginyalo miyo ji promises. Kaka ng'eni sani Tanzania osemiyo ji promises ni jok ohala matindo tindo giluongo ni kadogo economy. Joma ok bitimo ohala gi. So sama giwacho kamano wigi will ni wantie EAC, we are guided by a protocol. So certain decision okonego beni wawacha ovyo because there are implications. Barriers to trade, any barriers to trade, any barriers to movement mar dhano, any barriers to movement mar investment me. Mago gik mo konego wachi nikech idwaro political mileage. Omane shida mwango Africa, but kawa bit mawajiure kisiasa to wanyalo dhi mabor sana. Kech king'iyo Africa nyalo pidho oganda te mane piny wakae. En mana ni samoro wakete siasa. Africa ntie minerals. Africa ntie pi. Making'iyo continent, fresh water, or salt water, fresh water. For Africa is blessed with food, minerals, water, kila kitu midwaro, tourism. Animals minene piny ka world kama ntie maber, world kantie mana Africa. Ten manani okwati gi resources wa maber pod wadhao kiwan. Kineno wadhao kiwan nikech pod wan gi colonial mentality in terms of some of the decision making. Ero kamana ahinya. Ruth Ochieng' oronwa ote moro kae mbui mar Facebook wanya some ane achiel kachiel kae to bang'e ng'ina ng'ayudo paro kotenore nyaka gi paro mogik mano kwatieko chenro kinyi ma kawuono wawinyane ote mano mantiere kar kae. Mano mar Ruth Nyathi Ochieng' asome ka achiel kachiel kokalo mbui mar Facebook. Wacho ka aneno ka Kenya
e ohala mar Afrika gisembeko tol sana. Jopinje maoko timo ohala freely e pacho kae maonge shida. To jo Kenya matimo ohala e pinje maoko, kuom ranyisi Tanzania, nitiere owenni maoko yiene gitimo. Jalony ni kanyo to wachang'o e wach mar mbeko tolno achiel kachiel nikech chik manyocha jo Tanzania ogolo e ohala ne oko morowa. Kenya kae gitimo ohala mora mora aluotwa kanu moja inako. Gimo wacho te na die. Kenya mbeko tol to ntie reason gimomiyo Kenya mbeko tol. Kenya en big brother. And big brother in the region. To gimada wach ni within EAC ntie guided protocols mar address this issue. Kawa kelo retaliatory measure, which is the easier way to go. Retaliatory measure wakoni koro giriembo jowa wambe wariem jogi. Mano ok bi bedo maber. Ok bi bedo maber kuom the progress mwadwaro mar East African community and developing a single customs union. And manani wadwar mechanism ma diang address these challenges ma Tanzania okelo. To gimoro manyaka ung'e ni gigi okokel ne Kenya kende, okel ne countries outside Tanzania. Aneno jo Malawi no se complain, jo South Africa be o complain, Kenya be o complain officially. Koro en gima affect everyone in the region. But kwa koni wambe koro wa block to okubikonyo the East African community as large. We just need to find a mechanism which is laid down in the protocol to submit complaint marwa, and then a decision will be made. There's a meeting mana was held last month. Ma okoni all parties to submit discriminatory regulations or rules mobedo imposed by every other country, and then the meeting will sit to give a direction to stop those discriminatory rules. Ma Tanzania oppose, or ma Uganda bo impose, or ma South Sudan bo impose. Koro kwando nego the EAC community, then the easiest route, and every country koro koni wa block jo umbe u block jowa to ji odawa wakama to mano ok ber. Kamane kama Uganda nitiere lweny ni kama gintiere achiel kachiel, nitie weche mathoth matimore aluora wa Nyakura Mogejwang', nitie weche ma donjo ma pod watemo rango korgi kod attach gi weche mabiro kawuok e kaunti ma Siaya. Ka wayudogi yalo neno gi weche matuche kinde mabiro, kata kamano medikete Ramogi TV e mbui mara Facebook kanyo kod mathoth ma pod biro mana achiel kachiel kama dhi bedo kae ka warango Nyakura Mogejwang'. Achopo kaka mada tieke e chenro to ami wendona odiochieng' ma kawuono Tobias Alando mar mondo mi okonwa wach mathoth mabende nitiere kar kae. Ng'ato penjo kacha ne an e kaunti ma Migori. Ka gini otama timo ohala, bende anya donjo e piny Tanzania mondo atim gimoro amora, to gini yiene gidonjo e Kenya ka mondo mi gitimo ohala aluora ma Isebania kata Sirari, koso gibede yo machal nade. Ka ng'iduoko mano, ang' imed kanyo gi wach mondo mogik giting' ma untiere godo ka Kenya Association of Manufacturers, manene diere Lwasi kod kembe obedo, kendo jothuru oyudo wacho ni mwandu e lwetgi kendo yo mayot kamoro amora ma gintiere. An daher wacho ni mondo ji ojiwre under EAC, wane kaka diang' wajiwo ohala between our neighbors, ok Tanzania kende. Tanzania, jo Tanzania oyiene gitimo ohala Kenya ka, so long as gin gi required license, oyiene gitimo ohala. Kenya no oyiene watimo ohala, but recent direction koro restrict ohala moko matindo tindo mo onego watim Tanzania. To gini osebedo reported. Koro we are hopeful it will be sorted. But going forward, I think onego watem kakadiang watim ohala between our neighbors. Okay? It is easier to export to a neighbor mantie machiegni than exporting or transferring goods to someone who is far away in Europe. So the opportunity to build our economies lies kaka wabo konyre
as an East African community, and I'm hopeful ni wanyalo konyre as an East African community. Waseneno kaka manufacturing companies ma Tanzania ose develop for the last 10 years. Waseneno kaka kimbewa mabe export to Tanzania ose develop because of the export. So onego wamed manajio remondo wa export, wa continue export between the two countries, because it benefits the population in terms of employment and also getting the right goods. Erokamano. Yes. Erokamano ahinya. Tobias Alando, jaratije ka Kenya Association of Manufacturers. Daiko sekalo prabich tok sangwen mar okinyi ma kawuono weche thoth ahinya mantie ka. Tobias Mboya wacho ni ohala ma Kenya pod ni chien sana. Jo Kenya dwani temone matek e weche mago mar korko ohala. Timone matek e weche mag korko ohala. Erokamano ahinya. Alan Wuode Mili wacho ni ma onyango Alan Wuod Nyago Par ni mayoma ahinya ka ntiere Kenya ka. Okay, Bwan Kenya. Wacho ni anto aneno ni sirkal ma Afrika ema osembeko tolo. Aya, sirkal mar Afrika no manyi. To wacho ni tapenji Tanzania donga joge giuso nyaka mitura Kenya ka. Aya. Geuse jo Kenya moko be use mana Kenya ka. Lili Lois wacho ni entiere chenro achiel kachiel wacho Ramogi TV Ler agoniro kanyo kuom bedo koda gi jogo duto mabende ondiko no achiel kachiel kakalo e mbui waduto te mag Ramogi TV gi jogo bende mantiere kar kae. Polycarp Ochieng wacho kar kae ne luwo chenro yo makare. Paro maliwa ahinya mawuok kuom Tobias Alando akwayo mondo michieng morambe arade kod atwago miya riekni mag chako kendo mag tayo kambi yo makare. Wacho ni ero kidu thuolo tituda kode wabedo thuolo mag rango kako nyawuoyo kod jo Kenya Association of Manufacturers bende kinde mabiro kar kae gi joma moko bende mondiko no ka. Erokamano ya Gogo Mkare, erokamano ahinya Lucia de mantiere kod kar ka. Ken Osano mabende wacho ni ne chenro kachiel okinyi ni ma kawuono mathoth biro nyakura moge jwange chenro mamoko mag Ramogi TV to mane makela e giko mago masani ma weche mabende no ikonika ikindegi chenro mar mbakoro moko dupiny nata thuolo ni duto nyinga Cleophas Oluoch jakisumo kanya kwar mukeo nyaka sango ikete mar Ramogi TV luo lendo makamagi bende mbui mag Ramogi TV ni mar gimoki nene mbui mar Ramogi TV mano fake kawakete manadier oriti masani.